Kochel bende ni bang' nek mag chuk dar moko ariyo e boma mano ma Kisumu, koro ne jotelo mopogore opogore koro seyo kweth mar arita ma giwacho ni oninde tijgi ka oganda to koro dong' ka kod midhiero mago mag hinyruok. Magi biro ka koro gisetend arita e kaunti mano ma Kisumu, giwacho ni ninde tijgi ka koro jopiny to hinyore. Magi nowacho e sach chenro mago mag siro buibego mago mag Johanda Swekra manotelo kanyo kod jaod burano mano ma Kisumu Ruth Odinga ka Justus Adoyo miyowa ler. Weche go mag njore kendo nek makoni kod kocha osebedo kineno e kaunti ni ma Kisumu, chutho te boma maduong' ma Kisumu, wach mabende koro chuno moko kuom jotelo e boma ma Kisumu, mondo koro wuog oko kendo go dhogi piny, gikwed malich mokalo tim maket kod maendi. Okotelnegi kod jaod bura mag Kisumu County Mikael Ruth Odinga ne kwedo malich mokalo weche go mag nek, monj mabende imonjogo joma mine, kanyakla kod chuk dar e kaunti ni maduong' ma Kisumu. Odinga mabende ne twak kod jopiny e romo moro mar ting'o malo e lim mag ojende kanyakla kod jotim Johanda Swekra e boma ma Kisumu, koro nogolo kwayo mare ne Deputy County Commissioner e kaunti ma Kisumu kotenore kod weche gi eki mag arita kwe. Dhok mabende no sir machiegni kod jaod bura nero kata MC ma Market Milimani Ward mane migosi Seth Ocheng mabende ong'ere kaka Dwinyang. Hapa jana Lake Primary waliua watchman na mwenzake. Juzi karibu na kuta na waliua jamaa jana ya pale. Juzi pia waliua mama pale Umoja Manyata. Migosi Seth koro ywak malich mokalo ni mine osebed kirepo malich mokalo e boma maduong' ma Kisumu, tim mabende koro gweno kuro kabende okwayo DCC e sub county ma Kisumu Central ni ka giyie to gitich tijgi e yorno makare. Kwenye hii ni ng'ato rape ng'ato kaeto chako nego. We condemn that act in the strongest terms possible. Korka kore jaod bura romo gwele Kisumu County Assembly mano Mikael Awino Opar bende koro ni omboro ywak ating' malich miwuoro kabende oywago weche go eko mag arita mabende owacho ni orochore malich mokalo e gwenge eko mag Kajulu. Security team, the DCC and your team, our people are not safe at all. And I'm coming from Kajulu Ward. Kajulu Ward, the community have launched a program of nabbing these people. We are urging you to take action on the people who have been arrested. Some of them are being arrested and released in the morning. So please, can you take care of them? Our watchmen are being murdered and they are very innocent. So please, take care of them. Mikael Ruth Odinga women rep Kisumu County kologoro kwayo kendo paro ne gin kaka jotele county ma Kisumu owinjore giriw wigi kanyakla gine kaka ginyalo keto e tinda weche gi mag arita monjawore Kisumu County.
Nekala TV koke county ma Kisumu and Justus Adoyo.